To koro bin gigi dhi dok mana kama iwache chan, nikech gun kaka koro joma nok e od bura, udhi mana go koko to gima udhi timo maler to onge, jogi pod jo od bura dhi mana kalo te. Mano nyalore. Mano nitie achiel gik ma wacho nyaka ng'amo kwedo minority okwedo kendo majority bende okwedo, pod nyalo mana kadho. Ginyalo kadho, but ing'eni kanye momiyo bende wan gi system. Kade be ni do en kaka ne wakete, to ne inuang'o ni inyalo ti gi weche jood bura kata report jood bura, to ng'ato dhi ge do to wacho ni ng'ani bunge ok otiyo tije kaka dwarore, nikech ng'ani giseyudo ni nigi rem machalo kagi ka, to kae bang'e kendo gichage puodho. Tinuang'o ni do ne nyalo donje ma kete kendo duoge wang'e. But do bende wan gi buok ni sani kendo koro kanye neno gik manyosi chako timore do kendo koro miyo wabuok, emomiyo waparo kaka joma ni opposition ni probably pod nyaka wachak wakas wared tol kendo nyaka wakas kamba kendo do duoge wang'e, kech do kobanyong to do bro kelonwa koko. King'iyo koko melo 2007 ng'eni nobiro nikech ne waonge gi do mane ji nigo gi chir, ne waonge gi chuny gi faith kod judiciary. Koro sani kwa dhi mbele